Ng'ol mar obwongo makelo midekre ma dho lakteche luongo ni autism oyang ni makata malang'wen mag jo Kenya ka lipot mar World Health Organization. Piny Kenya ni namba 46 kuom pinje ma ng'olni nitiere. Nonro medo yango ni thothne ng'olni mako nyithindo ma yawuoyi kopogore kod mago manyiri. Joma nigi autism bende kale achiedhnade mopogore koting'a kwede, hinyruok mag dendgi, ka moko kuomgi bende yot mondo lal. Joritgi nyaka ket maino e ritogi ka gibende gintiere kod achiedhnade maka kod kacha magikalie. E studio kawuono waloso kod Betty Oyugi mantiere gi nyathi man gi ng'ol mar autism kata ng'ol mar obwongo mamiye midekre midendo ni autism. Oimore Betty ka intiere e studio wa ma Kisumu. Erokamano ahinya mar riwri kodwa kendo loso kodwa. Oimore ahinya Jaya. Erokamano ahinya Betty, ageno ni idhi losa duondi mondo oting're malo. Kata kamano ero warwaki mondo koro inyiswa ne mana matin e kindego eko mabende kaka noyang ni intiere kata nyathini ni intiere kod autism. Ere kaka mendi notimore? Mara ne late October 2017 ema nofweny ni nyathina nigi autism. Ne nyathine ok winj maber to ne watere suptal godhiambo. Koro kalure gi daktari mane wayudo kanosekao samples mag remo, nyathine nigi fever. Koro enokao samples mag remo to kane wadoke ire to penja ni nyathini ni enoywak ga kama. Tapenja ni nyathini ywak nade. Temo penja emong'isa ni nyathini ni duonde no ok ni kare, ni pitch in his voice is very high. But koro bang' mano to notamre ng'isa gima timo nyathi. Atemo kwaye ni mondo ng'isa mondo abed gi kwe nodagi. Koro an kana dok ot an gi watna ma en daktach nyithindo. Koro kana dok ot kane waseyueyo matin gi nyathi makete onindo tagochone watna ni ang'ise ni nadhi e suptal to mae gima daktar ong'isa. To bang' mano to dogo ng'isa ni ni mano kara we abiro Kisumo wige 2 mabiro mondo ibi ang'ini nyathi. Koro wige 2 go nochopo matero ne nyathi mong'iyo. Kosetimo analysis mage kaka daktari nong'isa ni nyathini ni nyalo bedo ni nigi autism, lakini koro ng'ama nyalo confirm ni maber abro ori ir ng'ama iluongo ni neurologist mondo koro okaw gi kanyo. Mane kaka ne safari wagi autism ochako. Manyiso ni ok enena daktari mora mora ma nyalo yango ni nyathi nigi autism, nyaka dhi ir ng'ama nitiere gi lony. Ok en kata daktari achiel kata kamano. Kaka mara ne nitiere pediatrician, ne nitiere neurologist, then nora mondo otimne nyathi hearing tests. Nikech ne giwacho ni kata winjo nyaka gi confirm ko winjo wacha adieri. Nikech ng'ato bo penjo. Koro it's a wide range of doctors, ok en daktari achiel manyalo ng'isi ni nyathi nigi gima chal kaka autism. Ng'ato bo penjore ni to ere kaka onyalo fwenyo ni nyathi ne nitiere gi tuo mar autism? Gin ranyisi mage ma bende neno kuom nyathi manyalo miyo janyuol odhi mondo ter nyathi e pim? Koro kake kes na ing'eni autism en spectrum. Koro a spectrum that means ni en wide. Koro gima timre ne nyathina nyalo bet ni ok timre ne mari. But mara gima ne timre ni ne nyalo luonge to koyie, oko respond, oko ng'i, then ne nyathi maling sana. Koro an for a very long time nang'eni nyathina ni ling nikech ni nyalo miye chiemo obet kanyo. Itimo tijeni mag ot pod iduogi dok obet kanyo. Ne nyathi generally ne nyathi maling. Koro mano be mano miyo akawo time kapok afwenyo ni nyathini onego bed ni wuoyo, nikech iwacho ni at around 16 months onego bed ni nyathi osechako show signs mag wuoyo gi gik makamago. By an ok nanyal fwenyo nikech nyathina ne ling. And again socializing gi nyithindo mamoko kaka tugo ok nonyal interact gi nyithindo mamoko mapiyo. Erokamano ahinya. Koro kanyo ichako kanyo wuoth mar rite.
nitiere iwacho ni nitiere kaka irito nyithindo mantiere koda ng'ol niendi mar autism. Gin rit machalo koda mage? Dibed ni chalo e weche mag chiemo kanyakla kod, nikech iwacho ni en ng'ama ling' ok owuo. Ere kaka koro rit mare bedo? Koro mana kaka wacho, nyathina dhi bedo ja higa par dwe manyien to pok owacho, but koro ing'eyo ni wan wase understand we can communicate, nikech jo speech wacho ni if you can communicate then that's okay, wan wanyalo communicate kode. Koro first of all, kaka en in his case kodwaro gimoro to bro biro mako lweti, lakini koro higni be osekalo mang'eny, koro tindo ng'eyo kaka yot ong'eyo kuma okete ma kuma okete macha, koro en gi yot. But again, kaka inyalo ng'eyo ni nyathi nyalo bedo gi issue kaka autism en ni kapok owuoyo, like just have said ni at about 18 months kapok owuoyo no. And then again, one kendo koro kaka wang'e ni odwaro gimoro en ni onyalo dhi kende, kata gimoro kaka kodwa konyore, kodwaro dhi e washroom, odhi kende nikech ong'e kuma entie. Koro kata ka wadhi ka wendo to wakwong wang'ise ni mae kama onego idhiye gi gik ma kamago. Koro ritne be nitiere kaka diet, ok onego gicham ginene chiemo manigi wheat, iluongo ni gluten. They should eat gluten free foods. Koro gik moko kaka bread, chapati, mago gik moko ne gimigi. But ing'e again en challenging nikech ing'e ni nyathi ni ot, wapogore, wang'eny. Koro ing'e ni samoro nitie joma tiyo gi gik kaka mkate, jakistoke kanyo, but at the same time ok onego bed nochamo. Gimoro kaka chak be casein. Casein ni be miyo moko bedo hyper. Mana kaka wacho, autism is a spectrum. Koro nyalo bet ni casein, mara ok dhi gi casein, but nyathi machielo to nyalo bedo ni tiyo gi casein. And again, mana kaka wacho ni poko wuoyo, koro nyaka watim gimoro kaka therapy, speech therapy, watimo every week. And nitie occupational therapy be ma nyaka timne, so that nikech gibedo gi sensory overloads. Inyalo dhi kode kamoro ma koko ng'eny, awach ni kaka kanisa, ok onyal cope. Koro bro timo gimoro ni steaming, he'll be making a lot of noise. Koro again, therapies gimiyo, he can cope with his surroundings. Mano bende di kelo wan e wach mar somo mare. Eni itere school moyiedhi koso odhi adhi school kaka mag joma moko, to jopuonje kata puonj mare chalo nade? Advice manomiwa en ni watere school mana kaka nyithindo mamoko. Koro school modhi en inclusive, iluongo ni inclusive school. Koro en school manigi nyithindo ma wanyalo wacho ni normal in quotes, then koro gin be gintiere. Koro oriwgi e school modhi no, okopog ni koro nyathini nigi autism or nyathini nigi ng'ol mopogore obede class machielo, apana. Gin oketgi akete e class achiel, en mana ni koro gin gi extra teachers miluongo ni shadow teachers ma konyogi. Koro ena e school ma kawaida, wang naluonge ni school ma kawaida ma jowetene dhiye. Mane advice manomiya gi experts. Kano setimne assessment. Koro nitie gimiluongo ni assessment kapok otimne placement e school. Koro Kisumo ka assessment itimo Joyland. Koro ne watere Joyland motimne assessment mane gi place e school ma intiere sane. Nitiere jonyuol moko ma bende ka dipo ni gintiere koda nyathi mantiere koda ng'ol makelo midekre mano mar autism, to gipande kata ibo yudo ni ok tere school, en obet abet e ot kanyo ero. Mendi bende ang'e ni biro ahinya gi weche mag akwede. Ere kaka un kecha winjo kiwacho ni samoro dhi limbe to nitiere jonyuol moko ma bende gin gipando nyathi. Ere kaka udil kod weche mag akwede? Ang'o minyalo nyiso jonyuol mamoko ma bende kia ni to nyathini wabo konyo nade? Nikech thothne giwacho ni ka wadhi oko to mana kaka iwacho ni ostim ibo yudo kowuok oko mang'eny nikech environment ok ber kode. Ere kaka udil gi weche makamago? An gima nyalo wacho ni as a parent, jima moko bro treat nyathini mana kaka iniwuoni treate. Koro an from the word go, na accept ni nyathini gi problem. Accepting be okanyalo wacho ni yot.
na yuak na timo gik ma ditim te na yuak na grieve ma eventually I had to accept mondo akony nyathi. Koro abro chiwo example. Koro kaka wadhi kanisa. Every Sunday ating'o nyathi, adhi kode kanisa. Wabet kama specific nikech kanye modwaro. Koro gima nyalo nyiso jonyuol ni kik upand nyathi kaka itrite kaka otrite. Koro mana kaka nami example mar kanisa. Anadhi gi nyathi kanisa okwongo ne en excited, ne en all over the place. Moringo from dhod ni to ene dhod cha to okne yot. But as the time went by, nyathi tinde koro kame kanisa. Nikech ose overcome koko, ka en koko miwinjo no ose overcome. Again, bimafonyo with time ni, ki expose, to enbe ubro dogo relax. Koro tindo relax, onyalo bet all through the service, odhi e Sunday school, kaka jo mamoko, iyudo ka nyithindo mamoko go mako lwete, konye, kagi kacha. And again, nyathi kikipandi, mano gima nyalo nyiso jonyuol kendo abro nuoyo. Nyathi kikipandi, wewe nyathi expose, the more me expose, the more interact gi ji, the more open up. Nyithindo mineno gi bro surprise gi gik magitimo, gi gik maging'eyo. Koro ineno kiloro ne, the moment ma wangi loro ne ka wangi yao ne dhot, emiwinjo ni samoro nyathi owanda molal, nikech okong'iyo gi oko. Koro ka wangi yao ne en dhot, en koro ringo, kata ka wangi wuok kode oko, odwano ringo donje ndara. Koro gima poda nyalo insist ni heruru nyithindo gi mana kaka nyithindo mamoko, nikech gin gi potential kaka nyithindo mamoko. Expose gi, kudhi e family gathering, dhi kodgi, kidhi kanisa dhi kode, kidhi e supermarket ting' nyathi. Ang'eyo ni nitiere steaming, ginyalo make a lot of noise in public spaces, ginyalo throw tantrums. But just expose the child. They need love and care apart from the parents, they need love and care from ji mamoko be. Kuma bende ng'ato bende nyalo penjo in kaka janyuol, mana kaka isewacho ni ok en gima yot rito nyathi mantiere gi autism. Ubende nitiere kuma uyude kony maru kata support group ma un godo? Kaka Kisumo ka wan gi support group mar jonyuol manigi nyithindo manigi autism. Koro wan a number of parents ma obiro together, nikech ng'eyo ni ting' ni be ok inyal ting'e kendi. Koro ka waromo ga washare gima wadhi through, anyalo wacho kata ni an nyathina koro sani onyalo kata onyalo wer. Kokamano to kawuono noluonga ni mama. Ng'ato be bro wacho ni nyathina ne notimo kama, nochiemo kende to tinde ok onyal chiemo kende. Nyathina ne nyalo dhi konyre e washroom kende, sani ok onyal. Koro wa encourage each other, wakonyre gi paro kaka wanyalo konyo nyithindo gi. And again, apart from bedo gi support group no, wase from apart from the support group, koro ng'eni from the support group nikech wasebet kanyo for some time, one gi groups ma moko be, koro maybe of 2-3 people ma you can work together with. Kenano ka gini bagi tigocho ne nyawadu no ni gini technique ng'eni waromo mana maybe once a month. Koro wabet anyalo gocho ni anyalo ng'isi ni Jael mae gima wakale wigni atim nango. Kokamano nyathini tinde ywaka ok anyal contain konya gi paro kaka dwa tim, then wamire advice from there. Erokamano ahinya mano ka nyero bet yugi mabende nigi nyathi mantiere koda ng'ol makelo midekre mabende idendo ni autism. Mana kaka owacho mokwongo, nyathi nyaka ter mapime. Ranyisi opogore. Koro nyathi ma kama nyalo bedo gi ranyisi gi nyathi machielo bedo koda ranyisi mopogore. Koro magi duto en jalony, lakteche mopogore ma bende nyalo nyisi ni to en ng'ol ma autism to gin ang'o gine ma bende unjo bedni itimo. Kamano bende momedo wacho ma bende ojiwo godo jonyuol, kik ipanda nyathini. Erokamano ahinya Betty Oyugi kuom loso kod odhiambo niendi e chenro ni mar Mine Wacho. Kamano bende wadhi e yueyo machok, waduogo koda weche mamoko mago mag Oyimore.